Nairobi. Yiero madundo mar yiero jaod bura manyien mar kar chung' od bura ma Emurua Dikirr otim kawuono ka sani kweno mar ombulu dhi nyime mar yango jaloche yiero no. Chenro mar kweno timore Emurua Dikirr Training Institute ma ene kar kweno madung'. Jafo marwa Lydia Okeyo lero chala mar yiero. Okinyi makawuono jodak e kar chung' od bura ma Emurua Dikirr nowuok oko mar goyo ombulu e yiero madundo mana obage kawuono mar yiero jaod bura margi manyien. Ma en bang' nindo ma jaod bura margi machon Joanna Ngeno manotho e masira mar kalapapla. Jachung' mopogore opogore malaro komno nochopo e tesendegi mag goyo ombulu, kama moko kuomgi ywak ni yiero no ne ok dhi mbele e yo makare, ka jachung' mar DCP Vincent Rotich ywak ni agents mage ogol oko e tesende goyo ombulu. There is also another polling station called Jachung, where the coons block the kids, not allowing the DCP supporters to vote. So it seems, to a certain point, the IPC, the security agency, and even the coons somehow collude. And the history of this constituency, as I speak to you now, right from the establishment in way back in 2013, we have never voted from the ruling party. Motelo ne mano, tulono moche kinde ma okuom jogo ombulu kod obila mana temo kitarita e kuonde mag goyo ombulu go. Mukijaribu sasa hapo kitaumana, and I must tell you, even me, if I have to be defeated, then it should be proper and clear. If I am to lead, even me, I can still vote. And we must want the security actors. It is really for volatile. And as we speak, wametulia, wamenisikia. Lakini, if the trend that happened right down there, kama ikiendelea, mambo kitaumana, and don't blame me. Min od jaod bura machon ma Emurua Dikirr na Yenoi Ngeno no kwa kue e kinde ombulu no eseche mane ochopo mar luto ombulu mare. The last time I was here with my husband and we voted together. So today was a bit emotional that I came on my own. Fortunately today I gave his opponent, but we are doing it for the party. I don't want to incite people. I don't want to choose for people because we are practicing democracy. Everybody can choose their own leader. Whoever wins, I am begging you, tafadhali maliza zile vitu ambazo Ngeno alipromise watu wake wa Emurua Dikirr, because they had so much hope in him. IBC dilando duoko mar jaloch ka osetieki chenro mar kweno mondo miyo yang jaloch e piem no monyondo jochung' abich kama oting'o David Kipsang mar UDA, Vincent Rotich mar DCP, Desma Cherono mar PNU, Gideon Koech mar NVP kod Rotich Kiprono mar RLP. Lydia Okeyo.